To koro gini ko ng'iye matut, ere kaka Kiharu kendo chako lokore, nche na 1,000 koro bire 500. Mano good leadership. Mano very, very good leadership. Ndindi no chake galufu. Kawuono kuro kete siling 500. 500 shillings. Ne nyathi ka nyathi. Kaito wacho menu be. Magi dhi tiyo go. Momede nyaka chapat. Omedo chapat dichiel e dwe. Dichiel dwe tich abich moro kanyo mar giko dwe. Bende koro nyithindo bilo chapat e kor gweng'. Ing'eyo Kiharu ni Murang'a. Murang'a king'iyo jo mwandu duto te manie Kenya ka. Ing'ene gi ama Murang'a ka. Gite. Obed Munga, obed jadala umawuon kamwan koro watwake nono ni. Mano ja Murang'a. To gihero jotendgi. Inyalo paro sama ne watieko yiero 2022 to governor margi Kangata noluongo jo mwandu te mathuchegi mokone ya wadwaro areas of collaboration kuonde mwaremie kaka county koro udonje gi mwanduka mondo wakony Murang'a. Ndindi notimo similar thing. Ebe noluongo jothurgi te monyalogo. To konege ni apart from program na mara lufucha okoromo adwa ni uchak umeda kiti moro kusemeda koro wayud kaka wadhi konyo nyithindo manyodwa we sikul nikech alufu ng'eny koro kete 500 koro gin ga lot of external support madhi e skunde directly. Piny Luocha ka ng'iyo mos ng'ata manyalo golo pesa extra mondo kony nyathi kata mana ng'ata achiel bi rwae ndi en ruecho mok inyal to nikech thothwa bende yudo kata malo 99 mag piny Luo wan joma nueng'o gi bet rep koro ok wanyal konya ahinya tiyudo kibiro Murang'a ka kama leadership oseluorore nyading'eny makanyo mwandu tema Kenya ne dhi mana kuro yot negi ahinya mondo gidonjie programs gi kata manyando cha ayuarago mana koda kenda ng'ata achiel tamedo mbadi ma ja budget to gi migawo moro negi pesa mondo konywa tijcha. Ang'eni koro